Nyakora Ramogi jong machiegni e twak marwa mar ariyo e chenro mar mbako romo kinyi makawuono kagino mabende wadwa twake Nyakora Ramogi jwang otudore kod jopuonjre donjo e klas 9 mane kaluwore kod ni jopuonjre madirom kata moheo 1.4 manotimo penj margi mar klas 8 mano mar KCPE mar higa mar 2023 gikone odiochieng' makawuono ma en chieng' wuok tich tarik 15 dwe mar 1 higa mar 2024 jopuonjre go duto 1.4 manotimo penj mar KCPE higa mokalo onego bed ni chako donjo kod skunde mag sekondari e counties mopogore opogore e pacho kae. To chenro ma kamae nitiere bwo chenro mar sirikal ma pacho kae mar 100% transition mageto mar neno ni jopuonjre duto manotimo KCPE giduto karomgi gidonjo e klas 9 kata gidhi e form 1 maonge japuonjre moramora mowe oko. Mane wach mabende wadwa twake okinyi makawuono Nyakora Ramogi jwang ka bende nyaka sani nitiere jonyuolo mopogore opogore mosebedo ka chwalo ywak margi ahinya kotudore kod pek mar chulo omenda mar somo. Nyithindo mopogore opogore mabende riek to chando. Bende moko kuomgi osebedo ka yudo pek e riwore kod skunde moluongie monego bed ni gidonje e klas 9 kochakore ayanga odiochieng' makawuono. To bende ang'eyo ni nitiere nyithindo moko ma ponono noluonge skunde ma ok gidwar. Nyithindo makamago ere kaka onego bed ni iloso kodgi kata iwuoyo kodgi mar mondo mi gidhi adhi skunde mabende oluongie kata obedo ni gin skunde ma ok gidwar to mar mondo mi onyisgi gidhi adhi skunde makamago mar mondo mi gidhi mbele kod ngimagi. Ka bende nyaka sani kaluwore kod chenro mabende notim kanyo kod jatend migawo mar somo nyaka sani nitiere jopuonjre madirom 42,927 monego bed ni riwore kod form 1 kata dhi e form 1 e skunde mag national schools. Nitiere jopuonjre 2,225 monego bed ni donjo e form 1 e skunde go mag special needs education. Nitiere jopuonjre mago madirom 244,746 monego bed ni dhi e skunde go mag extra county schools ka nitiere jopuonjre mago maderoma 288,201 monego bed ni riwore kod skunde go mag county schools. Ka sub county schools nitiere jopuonjre mago maderoma 792,230 monego bed ni riwore kod form 1 e skunde go mag sub county schools. E kinde magi duto timore jonyuol nonego bed ni keto ikruok kaka mage ahinya te kinde ma nyithindgi donjo e form 1. To bende nitiere jonyuol ma bende osechako ywak ni gisani ma nyithindo dhi e skul nengo mag gik moko ahinya to gigo mochuno mar mondo mi nyithindo dhi go e skul nengo makamago nyaka sani koro oidho malo matamra gi nono. Kata kamano nyithindgi onego bed ni dhi e skul, jonyuol onego bed ni keto ikruok mane kata ere kaka onego bed ni giwuoyo gi nyithindgi kaluwore ni nyithindo go nchapo nono moko kuomgi ncha ong'iyo ni dhi skul to dok pacho. Moko kuomgi nyaka sani kochakore kawuono gibiro bedo e skunde go ma ji ninde kata boarding schools. Ere kaka onego bed ni gi adapt kata ging'iyo kod chal mar lwasi mag skunde makamago. Mane momiyo kinyi makawuono Nyakora Ramogi jwang antiere kae kod jalony e weche mag somo wadwa mar mondo mi wajiwa ne nyithindo go kaachiel kod jonyuol matero nyithindgi e form 1 kochakore odiochieng' makawuono. Antiere kae kod Ochieng. Ochieng en jalony e weche mag somo. Machiegni ahinya Victor, okinyi makawuono e twak maro ichiwo nade? Achiwo maber Joyce. Erokamano ahinya. Machiegni twak maro okinyi makawuono Nyakora Ramogi jwang in bende inyalo tudri kodwa kichwalonwa ote mari penjo paro moramora kokale namba mar ote machuok 236000 kaka pile mbui marwa mar Facebook inyalo yudo Ramogi TV X @Ramogi TV. An bende inyalo tudri koda e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Oduor, mbui mara mar X ibiro yuda @JoyceOduor_. Kochaka yanga twak maro kinyi makawuono Victor jopuonjre mago maderom 1.4 dhi e skunde mopogore opogore. Asewacho kanyo skunde go kwan jopuonjre mabiro bedo ka dhi e national schools, wantiere kanyo kod special needs schools, wantiere kanyo kod extra county kaachiel kod sub county schools. Kwang'iyo kwachako kwan jopuonjre gi gin kwan jopuonjre mathoth ahinya ma bende biro bedo kariwore kod skunde mag sekondari. Bende paro ni skunde ma pacho kae oseikore mar rwako nyithindogi ahinya to skunde go ma ji ninde ma ponono dwaro ni nyithindo bed kod kama gininde mantiere kod lwasi makare mok nyal chocho chenro mar somo margi. Erokamano Joyce. Mokwongo anyalo wacho ni iluonga ni Victor Ochieng, an jagem yala to an jalony e weche mag somo kaka Joyce owachonwa kendo an jandiko bende to atiyo gi sikunde.
nyiso ni ang'eyo mang'eny kuom gik matimore e sikundewa. To mana kaka Joyce wacho ni nitiere gimiluongo ni 100% transition from primary to secondary, kata atamalo 100 ka giwuok e skunde mag primary to gidhi e skunde mag secondary. Ka giwuok e klas 8 gidhi e klas 9. Mae gima ne obiro higni mokalo, to kwa wacho adier en ni sechegi sana sana koro sani wawuoyo kuom mae group mogik mar 844. Kalure ni gin be mano gik manotimo KCPE. Yes, koro nitie nyithindo mang'eny ma koro donje klas 9. To en achiedh nadi e skunde nikech nitiere dhi bedo nyithindo mang'eny kuno. To gima timore en ni skunde osebedo katemo. Anyalo paro kane wachiegni loro higa mokalo, nadhi limo skul miluongo ni Moi Girls Nairobi ka. To naneno kane gigero domes moko kata kuonde mag nindo moko, nikech ne giwacho ni nikech maen nyithindo mogik magikawo e 844, ne gidhi bedo gi nyithindo mang'eny. To nyiso ni sikunde mang'eny temo mondo gibed gi thuologo kendo mondo gilos lwasi maber ma nyithindo nyalo betie. To kata kamano pod en achiedh nadi maduong' kabisa e skunde. Matine ni ponono nyithindo moko nyalo dhi kacha to kata lwasi mar kuma onego bed ni gininde ok nyal bedo maber. Kata kamano ikruok mane ma jonyuol onego bed ni keto piny mano motelo ne nyithindo donjo e klas 9, nikech wang'eyo ni penj mar KCPE norumo higa mokalo. Mano dwe mar 11 kachako kanyo. Nyithindo gi nobedo dala kuom thuolo mar wanyalo wacho ni dweche 2 ka gintiere dala nyaka sani koro giko ne ochopo gidonje form 1. Ponono jonyuol onego bed ni nitiere kod ikruok mane kinde gi magitero nyithindgi e skul. Ikruok en gima long'o kabisa nikech kata kichako ne iwachonwa ni sechegi nitiere gik matimore. En ni seche moko nyathi ne somo e skul ma nodhi to duogo dala, sani to koro dhi e skul ma koro dhi dakie dweche moko. Inyalo yudo ka bende seche mwawuoye ni nyathi ne gi higni 13 kama kata 12, sani koro odonjo higni 14, 15. Koro yudo ka e weche mwaluongo ni koro giwe bedo nyithindo kabisa, gidonjo kama iluongo ni adolescents. Koro nitiere gik mang'eny matimore. Mokwongo anyalo wacho ni jonyuol ni ikruok nyiso ni mokwongo nyaka iwuo gi nyathini maber mondo ilok pache. Inyalo yudo ka nyathi kanene e klas 8 nitie skul manodwa dhiye. Inyalo yudo ka nyathi ne dwa kata dhi awach ni skul kaka Maseno, to bang'e oluonge e skul kaka Chulaimbo. Ineno ka Maseno en national school to Chulaimbo en extra county. Koro inyalo yudo ka nyathini seche moko ok ohero. Seche moko noluonge nodhi St Mary's Yala, to poka oluonge skul kaka koro Nyamni ni secondary school manadhiye, ma en skul matin. Koro yudo ka janyuol koko wuoyo gi nyathini maber mondo lok pache ni dhi e skul seche moko ok en mana ni koro idhi e skul maduong'. Nyalo dhi kata skul matin, to ka in gi paro maber tinyalo kalo penj. Mar ariyo, ikruok mar tero nyithindwa e skul nyiso ni nyaka waikre mar chulo fees. Nyaka waikre mar chulo fees. Tang'e ni piny rach kendo ji kale matek. To kata kamano nitie kaka inyalo sumo konyruok. Inyalo kaka in nitie pesa minyalo yudo, inyalo uso giri moro, inyalo uso lopi moro, inyalo uso jamni moko, inyalo manyo pesa kamoro kuom jok manyalo konyi. To kata kamano nitiere kuonde moko ma bende inyalo dhiye mondo iyud konyruok. Nyocha somo ni bengi mar Equity gin ga gi program miluongo ni Wings to Fly. Kaka wawuoyo sani gisekawo nyithindo 1,000. KCB ben gi gima chalo kamano, bengi mar KCB. Koro ok inyal bet apeda gi nyathi e ot ni ok odhi sikul, kata ni in midwa mana ni mondo ikonye. Inyalo yudo jomoko manyalo konye, kata mana kanisa, kata mana joma ni oko kama nyalo konyo. To kendo eni sama nyathino osedonjo e skul no, koro in part of that school. Koro chungi skul no, bed kodgi. Inyalo dhi wuoyo gi japuonj maduong', inyalo dhi wuoyo gi jopuonje, to giyudo ka ginyalo konyi. Atoke adwa maduoki chien matin wacho ni ponono